malo kata mana dwaro mag jopiny ahinya jotije mag sirkal. Jalup ker to nowacho kamano, ting'e ni kaponi wach chudo ni obudho ahinya, to weche biro bedo matek nikech ibiro yudo ka maandamano biro lokore mar jogo matiyo e sirikal. Ibiro yudo ka lakteche dhi e ng'anyo, ibiro yudo ka jopuonj dhi e ng'anyo, to weche biro wichore ahinya. Omiyo aparo ni nitie yo ma onego gitigo nikech gin gi jogo manigi experience kendo manigi paro maber e weche uchumi manyalo konyogi. Ne waneno ka chair mar gine Economic Council mar Kenya Kwanza ma en Comrade David Ndi. Aneno ko wacho ni nitie chenro moseketi, payroll nitie mosewuok ma wigni joma tiyo e sirikal biro yudo omenda. Omiyo